Jokanyo moko e boma ma Kisumo temo jiwo chenro mar kedo kod tuono malandore ma landruok ne pok oyange ni orumo. Ramogi koro dani wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu kama jafwambo marwa Millicent Adhiambo odiochieng' ma kawuono ni kaachiel kod chenro mage ng'iyonwa moko kuom okenge ma owinjo bed ni keto eneno ni othir landruok mar midhusi mar korona ahinya kokalo e yudo chanjo ma en bang' riwruok moro koro wuok oko Kisumu mar nyiso jopiny okenge ma owinjo bed ni gitiyo godo e weche mag chanjo. Nyaka gie sani nyako Ramogi koro wadhi ani Kisumu. Millicent, amosi ni misawa kendo kapo ni winja gie sani nyiswa ni to king'iyo alwora mar Kisumo gi wang' mar jafwambo bende nitiere gi ranyisi moro amora ni oganda pod odewo weche mag thiro landruok mar midhusi mar korona koso ne gijwang'ogi to poni ma otimore riwruok makoro temo jiwo jopiny ni wach ang'o i wach mar chanjo mar COVID-19? Pero kamano jonyad jodbati achiel kachiel kwa Kisumu County kandi kuma bende riwruok ma bende kedo ne chanjo kata jiwo weche mag chanjo mag COVID-19 nobedo kod twak ma bende gitime campaigns magidwa neno ni oganda odhi nyime kod rito ngimagi kendo kedo kod tuo mar COVID-19 ka bende kaka wang'eyo ni COVID kaka nomuoch ne tuo bende nochando oganda ahinya kendo norocho gik mang'eny pacho kaendi. Kata kamano achien igani endi nyocha jatend Migago mag weche thieth ne ogolo oko chike manoketi kata manorede mar neno ni tuo mar chanjo okedgo kendo othir ma otieki pacho kaendi. Wan kod jokanyo kanwa bende gidwa nyisowa ni to odiochieng' ma kawuono twak mane gibed godo mar campaign endi en mar jiwo wach ang'owa to bende ang'o momiyo gineno ni nitiere dok chien e weche mag kawo chanjo mag COVID-19 mondo ne ni othire kendo ked kode e yo makare ka bende tuoche mamoko kaka mwawinjo ni Ebola kod monkeypox bende nodonjo pok odonjo kendo chako ohinyo ji kaka COVID-19 nohinyo. Machiegni ahinya kaka oganda achiel kuma wuok e riwruok mar Christian Aid inyalo leronwa ni to romo ma kawuono ni endi en mar ang'o odiochieng' ma kawuono to ang'o manujiwo ahinya manutwake mondo mi kapok wadhi nyime ichak lerona achiel kachiel gigo ma bende agombo ni ilerne oganda jokanyana. Erokamano, kawuono ni ne watwak Kisumu ka gi stakeholders mopogore opogore. Wang'eyo ni sani nitie midhusi mar Ebola manitie Uganda to Kisumu kae ok bor gi Uganda. Gimwatemo ng'iyo en ni wabedo gi information mwachiwo ne jopiny mondo jopiny ong'e ni chanjo onego bed ni dhi mbele. Mar ariyo en ni king'iyo ni wan gi vaccines malaro milion 27 to nyaka sani wasetiyo mana gi milion 20 matiende ni wan gi milion 7 ma ji pok oyudo. Kuom milion 7 gi ibiro yudo ng'eny ji ma pok oyudo gi gin jok manie gwenge kendo jok manie informal settlements. Koro twak mane wan godo kawuono en ni wakelo stakeholders kanyakla mondo wang'e ni ang'o gini ma ginyalo timo. Mar ariyo en ni iyudo ni kane COVID-19 ochakore sirikal kaka ni deal gi ji noko deal gi ji e yo maber. Kano kiwaka buog rombe to ni maki igoi kendo kochopo saa achiel to yudi oko tinyalo turi. Machielo kendo matimore en ni wan gi riwruok gi Kenya Medical Practitioners and Dentists Union gimosebedo katimore en ni sirikal pok osechiwo pes kata minyonge monego bed ni gichiwo ne counties kata sirikal mag counties mondo ging'e ni weche thieth otimore e yo manade. Sani en yud ni kane korona omuoch thoth jok manokuongo tho ne gin dakteche. Ang'o mwanyalo timo makata ka Ebola kata ka midhusi moro amora odonjo to wanyalo geng'o magi. Mogik ahinya en ni daher kwayo stakeholders manitiere un kaka jombetre kaka joramogi kata jombetre mamoko to gi stakeholders mamoko obed sirikal mag gwenge to gi NGOs mamoko to gi women group gi youth group. Role mane mwanyalo tugo nikech iyudo ni ng'eny yudhe nok nyal dhi e change. Kano ginyal yudo chenjo machielo ne timore ni ne nitie a lot of myths. To dakteche osewacho ni midhusi mag corona gi vaccine michiwo nitie side effects, nitie effects moko mang'eny. Side effects en normal magiwacho ni kochanj ng'ato to ng'ato nyalo winjo ka gima ochalo ka gima odwani to ko ulo ni dhi hinye. Koro daher kwayo kata jo lemo kata jo yalo mondo giyie tiyo gi pulpits margi mondo gitem kono ji ni vaccines manitiere gin vaccines mosebedo tested. Sirikal ok nyal chiwo vaccines oyaye. Gikwongo ng'iyo ni vaccines gi be gin vaccines manyalo thiedho ng'ato e yo maber.
Kang'adi, paro ni nikech kampen ni ahinya en thor wach ne en ng'iyo gigo mabende miyo dok chien obedo e weche mag COVID-19. Iparo ni e piny Kenya kaendi, ang'o makelo mano e atamalo mani malo ahinya, e kwan mamalo, ma inyalo wacho ni mage mae mag gwanda timo kata gini ema timore emomiyo ji odok chien owere gi weche mag keto kata luwo chike mag kedo gi COVID-19. Wayudo bende chien kanyo nogol chikego. Be nyalo bedo ni golo oko chikego eko mane jatend Migago Mutahi Kagwe nogolo ni ji koro ombekne gi chike mag ka idhi kamoro chuno nyaka irwak abuog rombe, nyaka iluok lweti, to tinde wayudo ka thoth tende en mana ni hotel ka hotel oket mana pi ma ilogo ka gichiemo, to gilog ni girito kata gigeng'o COVID-19, gilogo mondo mi gichiem, giyieng', gidog e tijegi mapile. Achiel kuom ginyalo bedo ni golo oko chikego eko emoduoko chien, to koso ang'o momiyo ji ombeko tol e kedo kod kata luwo chike mag kedo kod COVID-19? Erokamano. Aparo ni sirikal mamalo mokwongo kapok ombeko chikegi nokwongo ng'iyo ni chike manoketgi kapok ombekgi to ere medical expert advice magiyudo. Gimachielo matimore en ni gimomiyo ji mang'eny pok odhi ne chanjo en ni nitie a lot of information e social media. Information manikete e social media gi moko ne wuondo ji ni kochanji tidhi tho kata kochanji to kinyal yudo nyithindo, but engagements mosebedo godo gi lakteche madongo dongo gisewacho niya vaccines gin gik mabeyo emomiyo gidwaro ji mondo ochanji. To gimachielo en ni stakeholders emano wanyalo kwayo niya giti gi opportunity margi ka gi engage mondo gichiw information maratiro. Ginyalo come up with fact sheets manyiso niya vaccines mage manitiere. Nineno ka Auditor General kanochiwo report ne nyiso niya nitie clinics mane onge e chanjo system. Do aher kwayo niya e gwenge ma wantiere kaka Kaluoka kata gwenge mamoko gi mondo gichiw information through the various structures. Wan gi chiefs, wan gi MCAs, be ginyalo chiwo this information mondo ji ong'e niya ere kama nyalo yude chanjo, to chanjo bende gimaber. Koro daher mana kwayo niya sasa mwasebedo gi midhusi kik wachak ng'iyo blame game. Watem biro kanyakla, wabed piny mondo wang'e niya what is the best solution. Kasto ne dakteche kata ne medical facilities magwa. Do aher kwayo sirikal niya giyie gimed atamalo mar pesa magichiwe gwenge sirikal mar gwenge mondo ging'i weche thieth. Erokamano. Erokamano ahinya. Katere achiel kachiel na kon mukajuang ir jakanyo machielo. Ang' ni leno mana matin ni what do you people mean ka uwacho ni you are championing for safe vaccine? Does it mean ni there are some vaccines ma are not safe ma bende ji osebedo katiyogo? Okay, thank you very much. My name is Dr. Onyango Ndonga, KMPDU Chairman Nyanza. Now, when we coined the term championing safe vaccine, really the thinking behind it is one, that these vaccines have been tested, they have undergone through all the processes of vaccine testing. Makoro vaccine can be used on a human being. And therefore, can there be vaccines that are unsafe? Yes, but those vaccines will not reach a point where they are being administered to human beings. Now, kama nochoponi wangi COVID-19, we had to act very fast mondwayud a new vaccine mawanya tiyogo in humans to prevent spread of the disease. That meant that the long process that we are used to seeing when vaccines are being developed is not what we saw with this current vaccine. But remember, the first time coronavirus was discovered was in 1965, which means there have been processes throughout those years to come up with a vaccine that is going to prevent coronavirus. But this particular coronavirus 19 was now different, slightly different from the one that we had initially, but the vaccines were already in progress. So we are championing for people to get the vaccine that have been tested and we know are safe. Thank you so much. Mana katieko mana mapio pio. Ere kaka udwa tiyo gi government mondo mi uneni dok chiene e kao chanjo othir kendo wach mabende uchwalo nyime ne communities kata jogo modak e alwora ma Kisumu kotenore kod kedo gi COVID-19 mana mapio kwatie. Ani iluongo ni George Collins Owuor, atiyo gi migawo moko mar sirikal mabende iluongo ni Transform Empowerment Faction Initiative. Aparo ni marwa tok tek ahinya. Marwa en neno ni watiyo kanyakla achiel gi migepe mopogore opogore mondo wane maber ni jopiny oyudo chanjo. To thor wach maduong' en ni wadwa kawo county governments
mondo be okawe thuolo gi makende katimo gima dholiech kata dho kisungu luongo ni sensitization. Nikech ka wariwore kanyakla achiel ma wawuok oko kacha to wabiro neno kaka wanyalo make sure ni ng'ato ka ng'ato oyudo thuolo ne makende mondo be oyud chanjo. To mae en gima nyaka kaw. Nyakwa Ramogi, mano kaka iwinjo ka weche chalo Kisumu kochande kama jafombo wadwa Millicent Adhiambo timo twak gi riwruok mabende koro jo oganda mondo iwuog oko kendo gidhi nyime kawo chanjo e wach mar midhusi mar corona, mano chanjo mar COVID-19. Nyakwa Ramogi, ka koro wawere kod mano wadhi ane